message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Kama mrama intiere janano mara Color TV agino kanyo nintie makare pinyno rudi makare odiochiengni makawuono mabende en kanyo tarik 2 mar dwe mar ang'wen mano higani mar 2026 en kanyo chieng' tich ang'wen. Omiyo kama mrama intiere agino kanyo nintiere makare odiochiengno mabende wacho kanyo ni Throwback Thursday waparo godo kanyo mana kama nene kata mago manotimore e kinde mokalo. En thuolo makende kendo moyudo mondo mi wabed kodi kendo odiochiengni makawuono ma kokalo kuom Color TV chenro ni mar chuny wacha kama tai enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam ama chenro mabende wang'iyo godo ka koda ka kocha ni to piny ru machalo na odiochiengni makawuono atang'o gini manyalo bedo ni timore e pacho kairi mabende dhi nyime. Ageno kanyo ni intie makare kenda musi kanyo ni misawa amusi kanyo ni good morning kamora mora minena godo e okinyi masani ni ekibeni wuok e counties wa makaluo mano kamutingo Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya kata kiwuok e counties mamoko arwake kanyo ni machiegni e Color TV mondo mi watudre kodi e odiochiengni makawuono e sama kama nyaka ngorom kanyo saa 6 mar odiochieng'. En kanyo dakika 10 mano toko saa 5 mar okinyi omiya kawo thuolo ni eki marwake ni machiegni. Kawuono wadang'iyo moko kuom weche go eko mabende sani koro to dhi nyime e alwora mari kama mrama intiere pacho kaeri mano kamoting'o weche go mag siasa. Generally wadhi wuoyo about weche go eko mag siasa, wadhi wuoyo kanyo about ywaruok mabende osebedo kadhi nyime mano e kind od burano mar Senate kachiel koda ka duol mar governors ma pacho kaeri kachiel koda ka weche go eko mag jopuonjre mabende sani koro to ni pacho. Wan kanyo e holiday mar dwe mar ang'wen watieko kanyo tam mokwongo wateo kanyo tam mokwongo mano mag chenro mag somo e pacho kaeri. Omiyo mago gid moko kuom gigo ma wadhi lose. Ka wachako kanyo mokwongo ni rowere kata jopuonjre sani koro to oseduogo pacho mano ne tam ne break mokwongo kata holiday mokwongo April holiday mana higani eki kama bende koro to wachore kan wang'iyo kanyo boke makawuono wachore ni jonyuol osechako ywak ni maybe ging'eyo yorego mabeyo ma samoro ginyalo rito godo nyithindgi e pacho kaeri. Weno ka jotelo mopogore opogore wuok oko kendo ikwayo jonyuol mondo mi omany yorego makoro to ginyalo rito godo nyithindgi e holiday ni eki nyaka chop nyithindo godog e skunde ka gin maber kaka ne gia e skunde. Nyadi mathoth waseneno ga ka nyithindo kowuok e skunde ka giduogo pacho to nyithindo lal, weche mag nyithindo lal, nyathi moro imanyo, jafom 3 oringo lal, jafom 2 moro oringo lal, kio timore nade. Mago gin weche go mosebedo ka neno kinde ka kinde. Omiyo jotelo mopogore opogore koro to wuok oko kendo iloso kora ka jonyuol. In janyuol mabende winjo wagi seche gi kini en thuolo mari mar neno ni nyathini makoro sani ni e lweti kata bed ni en nyathini ma ok inyuolo kata bed ni en nyathi midak godo. Make sure ni rito nyithindo gi eki maybe through neno ni nyithindo gi oyudo gik ma ginyalo timo. Engage your kids at home, engage them e yore mopogore opogore ma unyalo engage gigodo mar neno ni nyithindo gi okobam. Odiochieng' manyoro ne waneno kanyo ka jagoro mongirore e ten migawo mar arita maiye mano Laktar Raymond Omolo kane loso kanyo ne oyang okuolo kwayo makende mano ne jopuonjre e pacho kaeri. Ne jopuonjre masani koro to ni dala e chenro mar holiday mondo mi one ni giritore giwegi ki gidonjore weche go eko mag yedhe mamero ji ma osebedo ka chendo e pacho ka ki gidonje weche go eko mag kuo ma oyaye. Actually nyocha achiel kuom jofwambo marwa mano nyawadwa Justice Adoye wacho na ya mokaeri ni e kinde duto ba skunde olor to timbe mag nyore medore ga malich mokalo. Ni kitokalo kamoro kata kar saa 2 tino kama tido ka rowere moko matindo mabende king'ito gini rowere go mapod somo ido ka bende dino ne ji. Omiyo kik nyathini yudre ni en achiel kuom nyithindo matimo timbe mag njore makamago. Weche mag njore gi mecha ma oyaye medore ga sana kipimo ga gi ndalo ma samoro wechenro mag skul dhi nyime. Omiyo ikwayo rowere duto, ikwayo jopuonjre kuonde ma gintiere ni gikaw thuolo margi mar no ni gibedo nyithindo mar disciplined kendo gitimo chenro
chenro mowinjore ka gin pacho to in bende kaka janyuol wang'eyo ni tinde to sime nitiere ma samoro nyithindo manie high school gi nyithindo matindo oseng'iew negi iPhone kendo gin godo gitiyo godo. Ng'iyane to nyathini tiyo gi simu e yo machalo nade, ang'o gini moromo godo kata pages mage ma samoro luwo. Mano en achiel kuom yorego mibiro make sure ni rito nyathini kendo imiyo nyathi obedo gi timbego mowinjore kata yorego eko mowinjore. To ka wabola bola nyithindwa waweyo to samoro ok bibedonwa mayot nikech nitie gik mang'eny ma samoro nyithindo romo godo e mbui to gin mana gigo ma samoro gineno kokalo kuom mbui mopogore opogore kaeto gichako imitate kendo gichako timo. So wan e holiday kendo akawo thuolo ni eki mar kwayo hawi maber mar holiday ni eki ne jopuonjre duto ma sani koro to duogo pacho. Warit nyithindo e yono makare, bende kik wabed jonyuol moko ma complain mang'eny ni nyithindo gi oseduogo koro to gidwa chiemo gidwa timo. Those are our children. Nyithindo gin magwa, wa discipline gi e yorego mowinjore to kendo waneno ni wapuonjo gi e yorego mowinjore to kendo waneno ni nyithindwa otimo gigo mowinjore, wang'iyo gi kendo warito gi, omiyo gima gichamo ok olal. Mago gin nyithindi. At the same time wan e Easter bende aneno ka jomoko osechako na kanyo mood mar Easter, sipa mone gocho na wacho ni en mood already. So wan e mood mar Easter ma en nyasi ma bende kaka jo Kristo iparo godo guro kaachiel koda kachier mar Yesu Kristo. Miyo hawi maber, asechako kwayo ni kanyo hawi maber mar Easter ma wadonje kanyo odiochieng'no makiny to kendo dhi kanyo nyaka odiochieng'no mar Monday. Kawuono ne wabedo kanyo gi achiel kuom jogo makedo ne ratich nyithindo, mano iluongo kanyo ni Mikai Yudia Osoro Ochieng'. Mikai Yudia Osoro Ochieng' en achiel kuom jogo makedo ne nyithindo. En kanyo gi riwruok mong'ere kaka Sage. En riwruokno makedo ne ratiro mar nyithindo manyiri kendo mar neno ni nyithindo manyiri oyudo ratich gi mar dhi nyime koda ka sombgi. Mano Mikai Yudia Osoro Ochieng' en director mar riwruogno. Ineno kanyo kanoloso gokinyi, noloso kanyo twak marwa magokinyi mano e chenrono mar sulwe mokinyi. Omedo kwayo kanyo kendo medo jiwo kanyo jonyuol mondo mi one ni orito nyithindgi e yono mowinjore kendo neno ni nyithindo manyiri gin nyithindo go mabende oyudo ratiro mar somo kendo chenro gi odhi makare mar neno ni ok gilal alala ni koro gin olal kodgi aoyaye kata gidhi e kenygo eko momondo. Omiyo ikwayo jonyuol kamoro amora ni waritre e ndalogi eki mag holiday. Wach machielo amagombo ni mondo mi walose en ywaruok masani koro to dhi nyime pacho kaeri, mano e od burano, e kind od burano mar Senate kaachiel koda ka riwruok mar governors kata Council of Governors ma pacho kaeri. En wach ma bende koro to nosechakore chien kaeri kendo pod odhi mana nyime. Waseneno ywaruogni kadhi nyime kama jood bura mar Senate ywak malich mokalo ni governors nitiere kaka koro to ok nyisgi luor. Governors ok nyisgi luor, ok dwa chopo e nyimgi mondo mi bida dhogi giler achiel ariyo adek kotenore gi kaka gisebedo ka gitayo chenro mag counties, gisebedo ka gitiyo nade koda ka mwandu mag jopiny. At the same time wano ka governors bende ywak malich mokalo kendo governors wacho kanyo ni jood bura mag Senate nitiere kaka koro to sandogi e yo moko winjore, moko kwayo gi asoya to kitamori to kichopo e nyim Senate no to koro iyale rietha e yono moko winjore. So ma ywaruok ma pod dhi nyime kendo sani koro to peke pacho kaeri ka just the other day ne senators ogolo chik mondo mi makanyo governor ma Nairobi County Migosi Johnson Sakaja. Kata kamano Johnson Sakaja noringo molal bang'e kanoduogo tok seche moko to wacho ni ok obi chopo nyime od burano kaluwore gi achiel ariyo adek ma ok omor godo. And then at the same time senators dwaro mondo mi omake. Odiochieng' manyoro ne waneno kanyo ka senators ne opudho ng'wech. Nitiere video moro maluorore e mbui kanyo. I hope ni nisenene yare nyoro aluorore e mbui kanyo kane senators bano bang' ka iluongo ni speaker od bura mar Senate Migosi Jeffa Amason Kingi ne ogolo chik kanyo mondo mi koro to dhi maki governor ma Samburu mano Migosi Jonathan Lati Leleti.
Bang'e ng'wech ne obedo kanyo, ne obedo chaos. Wano kanyo ka senators kamotelnegi kanyo koda kamoting'o kanyo senator ma Nairobi County Migosi Edwin Sifuna kaachiel koda ka senators mamoko nowuok oko tung' mosuo koda jatelono kendo ne temo kanyo mar ne make. Dan gi thuolo makare dak keto ni video no kendo ni neno kaka vituko notimore kanyo. Ma en wach ma bende koro to medo mana deepen ywaruok madhi nyime kind senators kaachiel koda ka tend governors ma pacho kaeri. Governors ywak kendo giwacho ni ok gimor koda ka meko makamano. Ang'eni producer mara dhi keto ni video no idhi neno kanyo tok dakika machuok kaka ne senator kaka ne speaker od bura mar senate mano Migosi Jeffer Amason Kingi ogolo chika mondo mi koro to mak jatelo no. Kata kamano Migosi Jonathan Leleti mano gavana ma Samburu County bende nosewuok oko kendo oseduoko senators go ni okoluoro gi kata matin, onge koda ka luoro kuom gi kata matin, kendo dwani mondo mi gimanye achiel kachiel okeyo mano manye godo nyoro manyoro ni lawe godo chama chane ng'wecha rititi gibanye kanyo achiel kachiel mar mondo mi koro ginene gima kata kamano wacho ni ok obichope nyim od burano mar senate, nyim komiti no mar senate mochung' ne rango kaka omenda jopiny tiyo. Ka en bende wacho mana nitiere senators moko ma bende koro osebedo ka yalo gi arietha. At the same time, waseneno kanyo ka tend governors kata council of governors, riwruogno mar governors mano ko tenegi koda ka governor Mohamed noseloso kanyo kendo ne gikwedo malich mokalo okang' makamano mano timore mano bang' ka jatelo no ne olaw koda ka moko kuom senators e pacho kae. Adhi chiwo thuolo ne producer marwa mondo mi otang'nwa ne ni to ang'o manotimore odiochieng'no manyoro. Idhi neno kanyo kaka ne senators ne otimore koda ka nyawadgi kendo idhi neno kanyo kaka jatelo no bende osewuoyo. Migosi Jonathan Leti osewuoyo kanyo kowacho ni oikore malich mokalo, kata kamano ok obichopo e nyim komiti no kaluwore koda ka achiel ariyo adek. Senator Fernande, I'm speaking. In the meantime, I will order the Sergeant-at-Arms to escort the Governor for Samburu, if he's still within the precincts of Parliament, to the nearest police station. And order. God rest him in peace, in eternal peace. I had nothing else. I was just walking, and I say again, I had nothing else. I was just walking outside to go back home because I was done with the Senate completely with the crowd. Then outside the Senate, not inside, outside the parliamentary compound, I was met by all these people from the press. Then they told me to address them, just like the way Sakaja did yesterday. Nothing much. At a personal level, I was not even interested with addressing the media. But the media caught me when I was outside Parliament. And I want to confirm that I was outside Parliament. And when I was addressing the media, 3 senators, Sifuna, this one from Gori, and this other one from PC. I think there are 4. There was also one from Kambali. Came and started assaulting me. And I want the people of the press, because everything was live, to tell Kenyans the truth. I wasn't even facing Parliament. I was facing the other side, so I could not even see them coming. So they started assaulting me from the back. They're cowards. They should have come in front to fight people in front. So I was addressing the media, looking at the cameras, and they started hitting me from behind. That is when I turned, not sure what was happening. Then I was told, why are you hitting me? Then they told me, and those things are on camera. The media houses can confirm. They are all in camera. And I want the Speaker of the Senate to look at everything fairly, because we are all citizens of Kenya. There is no way I can fight from behind. There is no way. I don't have eyes at my back. I didn't even know that senators were coming. Those 3 goons, because they are goons. I want to say they are goons. Today, they have destroyed completely the reputation of the Senate. There is nothing wrong for a governor to address the media outside the premises of Parliament. And that's what I was doing. And everything is on camera. So when I turned back,
That's when I realized these people are assaulting me. I was even friendly. I told them, what's wrong? They told me, we want to go to parliament so that we can talk to you. So they said, why are you assaulting me then? Then we were walking. I thought we were just going to have a conversation, a cup of tea with them in parliament, because I was already done with the Senate. I realized that these people were not for any good. When one of them from that Sifuna stupid guy touched my body, and I told him, don't touch my body, why are you touching me? And that's when I decided to do it. I want Kenyans today to watch those videos from beginning to the end and make your own judgment of the people who we call exceptionists like Sifuna. What was wrong of me making a statement? I didn't even mention his name. I didn't mention anybody's name. And I didn't ask for a press conference. It is the people of the press who had asked me to make a press conference. So today, this evening, I want to ask all Kenyans to look at the videos of today so that you can get to know the kind of people like Sifuna who are representing. Sent a very disturbing clip of senators malhandling the governor of Samburu, His Excellency Lati Lelit. So I've since spoken to the governor. He has explained to me that he had gone there to see the clerk, because in principle as council, the only committee that we had said will not be attending is this committee of CPAC. But because of scheduling problems, they had put, one too many committees at the same day and at the same time, on the same day and at the same time for him. And he was trying to sort this out to reschedule, his sittings. When I'm told that the speaker announced that he was seen in the precincts of Senate, and that he must be forcefully escorted to CPAC. And then these governors, and I could see the picture, at least three of them, Governor Sifuna, Senator Sifuna, the Senator of Kitui, Wambua, and I think I saw also the Senator of Kisii, literally malhandling and even punching the governor. You know, when we raise issues of extortion, Mano e kaka chalo ywaruok mapek makoro to dhi nyime kind senators kaachiel koda ka governors mapacho kaeri. Nyorore wendowa manyoro mano migosi Peter Simiu mabende dwaro komno mar kar chung' od bura ma Nyando nowachonwa kanyoro kana penje wachno ni winjo kanyo kowacho ni oneno ni both sides ok dhi maber. Wacho kanyo senators timo mana tijgi mano ni gi oversight ni to ere ka counties tiyo koda ka omenda e pacho kaeri. But again, ok en gima kare ka senators bende koro kawa soya ka governors wacho pono ni gitimo kamana diere no ningo beni something osetim. Maybe ng'ato ningo beni koro ng'iyo ni to ka gima kamano timore nikech mano en mibadhi mabende nataro mar pacho mar chike ma pacho ka. At the same time, governor bende timo marach, ang'o momiyo gitamore chopo e nyim od bura mar Senate mar mondo mi maybe giduok penja achiel ariyo adek. Ing'eni ka oponi atiyo marach atiyo maber gomenda mag jopiny, to koluonga ni mondo adhi aler kaka tiyo gomenda tadhi tawacho ni numiya siling 500 ni nang'iewo godo 200, nang'iewo go ring'o 100, nang'iewo go skuma 20, nang'iewo godo kitungu, hivyo. So ok wang'eyo to ang'o ma governors oluoro. Something is going on there. Ywaruok makamano miyo senators sani koro to ochungo debate. Od burano mar Senate nochungo debate margi kaluwore koda ka ywaruok makamano. Ma biro bang' ka nitiere 11 governors ma od bura mar Senate koro to oketo negi fuai mar omenda maromo 500,000
ewi governor ka governor. And governors gien kamutingo magi governors ma senators wacho ni osetamore chopo e nyim kamati no mondo mi oda dhogi. Magi governors ma koro to senyiso gi wich teko kachiel koda ka wang' teko omiyo gol chik mondo mi gichul fwai mar omenda maromo 500,000. Mano kamutingo governor ma Nairobi County Migosi Johnson Sakaja, Governor ma Homa Bay County Mikai Gladys Wanga, Governor ma Kirinyaga County Mikai Anne Waiguru, Governor ma Nakuru County Mikai Susan Kihika, Governor ma Samburu County Migosi Jonathan Lati Lelelit mabende no bedo kanyo gi misukosuko nyoro, Governor ma Mombasa County Migosi Abdul Swamad Nasir, Governor ma Kisumu County Migosi Peter Nyang' Nyong'o, Benjamin Cheboi mano Governor ma Baringo County, Joseph Olilenku Governor ma Kajiado County, kachiel koda ka Nadhif Jama mano Governor ma Garissa County, koda ka Dadho Godana mano Governor ma Tana River. Mago governors ma otamore chopo e nyim od burano mar Senate, kata obedo ni osebed kiluongo gi mondo mi gichopi mondo mi gichiw accountability kaka gisebedo ka gitiyo koda ka omenda jopiny. So inyalo miya pachi ewi wachno kikalo mbui marwa mar Facebook ma en Color TV Live kuom dakika machuok. Adhi duogo kanyo ang' nasom otego. Chwalane ote mari ka oponi koda chenro ni eke mar chuny wach e mbui marwa mar Facebook mano Color TV Live. Miyane pachi kanyo ni tineno nang'o kaluwore koda ka ywaruok masani koro to dhi nyime e kind governors ma pacho kaeri kachiel koda ka od burano mar Senate. Kwa weyo mara matin weche go komaga siasa wadang'yo kanyo to siasa chalo nade sadi e pacho kaeri. Siasa pod dhi nyime kendo medo lietore malich mokalo e pacho ka waneno ka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho osebedo ka wuoyo kendo wacho maka koda ka kocha gikwedo maricho magineno. Bende ker ma pacho kaeri Laktar William Ruto sani iwacho ni oketo gi tesre. Sani anya wacho ni Laktar William Ruto emoketo jotelo manie kweth ma kwedo piny owacho tesre. Giwacho ni tap to Laktar William Ruto duoko ni tap. Magi wacho to seduoko. Just the other day Migosi Kalonzo Musyoka kachiel koda ka Migosi Rigathi Gachagua mago jotelo go manie kweth ma kwedo piny owacho yande no wacho kanyo ni SHA nitiere kaka koro to gino mahinyo jopiny kendo omenda mag jopiny osebedo kalal malich mokalo. At the same time, jotelo go nowacho kendo ni piny owacho mar Kenya Kwanza okosebedo katiyo makare kane gichayo malich mokalo wach muko maguti mag komba. Odiochieng' manyoro Laktar William Ruto noseduoko gi. Sani en wacho giduoko iketo gi tesre iduoko immediately. Ano kanyo ka Laktar William Ruto noduoko gi odiochieng' no manyoro ni johala e chiro no mag komba ema nokwaye mondo mi olosne gi chiro no obede manyien manyasani. Omiyo nyaka ne muk machon mondo mi kilose manyien. At the same time, nono ka johala ywak ni wech chenro gi mag ohala koro to kethore, chenro gi mag ohala koro to chung, ne omuko udego gotieno, they were not ready. So I don't know who is fooling who or who is playing who. But johala go ema ywak. At the same time, Laktar William Ruto, the president, wacho ni johala go are the same people mane okwaye mondo mi omuk chiro no ka iloso manyien. So kang'eyo ni ng'ama wuondo nyawadgi kata ng'ama wacho adiera ok wang'eyo ni kanye, but mane kaka ne chalo odiochieng' no manyoro. At the same time neno kanyo ka Laktar William Ruto bende okwedo malich mokalo jotelo go kuom wacho kanyo ni SHA ok ti. Ke Ruto wacho ni SHA tiyo kendo chenro mag thieth dhi maber e pacho kaeri. Wachore ni wacho ni handshake moro is looming. Handshake moro is looming. Amano between amanen ker e pacho kaeri, ker machon Migosi Uhuru Muigai Kenyatta kachiel koda ka Migosi Rigathi Gachagua. Remember ni ji ariyo gi okosebedo ka modhore pi kata ka winjore. Mano tok siasa ma 2022 kata during siasa ma 2022 ji ariyo gi okosebedo ka winjore kendo kinyalo paro kanyo kinde campaign Migosi Rigathi Gachagua nowuok oko mager kendo nosebedo ka wacho weche go mabende ok ber ahinya ne machon en ker Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Gisebedo ka gipogore paro kuom kinde malach kendo ng'ato osebedo ka wero wende ne yore, ng'ani wero wende ne yore, ng'ani accuse ng'ani for this, ng'ani accuse ng'ani for this. Kata kamano liekore ne jotelo ariyo gi koro to nyalo tiyo kanyakla
mano kaluwore gi wechego eko manoneno odiochieng'no manyoro ma bende jotelogo noromo e nyasi moro mar iko e kauntino ma Kirinyaga. Picha moro osebedo kaluwore e mbui kama ne jotelogo neno kobedo kanyakla kendo ne gikuotho kendo ne gibedo machiegni kabisa, manyiso ni jotelogi koro to nyalo biro tiyo kanyakla kaka opposition leaders maybe mar golo oko e telo ker ma pacho ka Laktar William Ruto. Odiochieng'no manyoro adhi mana wacho ni moko kuom wechego mane jotelogo eko owacho ma bende samoro ne nyalo mako wang'i kata no mako wang'an kaka japiny kendo nyalo muli. Migosi Uhuru Muigai Kenyatta kane loso odiochieng'no manyoro to kwayo jotelogo manie riwruok ma kwedo piny owacho United Opposition mondo mi koro to riwre kanyakla, kowacho ni mane gima jopiny dwaro. Wacho ni osechiko ite ground, owinjo ka jopiny koro to wacho mana ni gima gidwaro en jotelogo manie kweth makwedo piny owacho the United Opposition mondo mi oriwre kanyakla. Mae kaka ne migosi Uhuru Muigai Kenyatta loso odiochieng'no manyoro mano kama ne giromo e nyasi no ero mar iko e kaunti no ma Kirinyaga. They want direction. They want leadership that will see them through to the other side. Kana iniate? So, our country needs unity in order for us to have peace, in order for us to have stability, in order for us to have progress. A country needs leaders of integrity, leaders who are principled, who are there to serve their people. Because by serving your people, by extension, you're serving your God. They don't want leaders who serve themselves. Kwa hivyo, tuache selfishness kidogo na tujue lengo letu ni kuhudumia wananchi hawa ambao wako mbele yetu na Wakenya mzima. Na mimi nashukuru. Mare kaka de jatelo loso ko wacho ni osepimo ground. Ting'io ground kaka jatelo mosetiyo. Oganda osekuodho lakini be jatend piny machon osepimo ground kuma intie no, inti wache nang'o. Ngani osepimo ground kama intiere no eko. Wacho ka jono oseng'iyo ground wacho ni mondo mi jotelogo manie riwruok makwedo piny owacho riwre kanyakla gibed gimoro achiel. Remember ni jotelogo en kama oting'o migosi Rigathi Gachagua, en kama oting'o migosi Stephen Kalonzo Musyoka ma en jatend duond buch siasa no mar Wiper, en kama oting'o migosi Eugene Wamalwa mano mar DAP-K, kama oting'o Mikai Martha Karua, to oting'o kanyo migosi Justin Muturi, bende oting'o kanyo mano jatelo no eko machon en jatend migawo mar arita ma iye e pacho kaeri, mano migosi Fred Okengo Matiang'i, Laktar Fred Okengo Matiang'i kaachiel koda ka jotelo mamoko. Waseno kanyo ka thoth jotelo gi pod chung' kar tiendgi ni gine ma giromo, gine ma gidhi chung'. Ng'ato ang'ato wacho ni dhi chung'. Martha Karua wacho ni en e ballot box odhi chung' kendo dhi laro kom no mar ker. Stephen Kalonzo wang'eyo kanyo ni dhi chung'. Bende Matiang'i bende nowacho kanyo ni dhi chung' ka isire kanyo gi duond buch siasa mar Jubilee. Bende ne waneno kanyo ka Ngosi David Maraga bende pod oramarama ni dhi chung'. So Uhuru Kenyatta is just telling all these leaders mondo maybe oriwre kanyakla ka ginyalo bedo gino miluongo ni strong opposition. Seche nogo bende waneno kanyo ka migosi Rigathi Gachagua nowacho wach moro ni migosi Junet Mohamed nitire kano chamo omenda moro mano miye mar mondo mi ne omi agents mano nigo beni rito kura mar migosi Raila Amolo Odinga chunye onind mayom mano e kinde yiero maduong' mano kalo mar higa mar 2022 kendo wacho ni ne entiere sama ne Junet otimo gima kamaeri kaeto wacho kanyo ni Junet nodhi oketo winjruok koda ka ker ma pacho kaeri Laktar William Ruto winjruok mano nigo beni koro to dhi neno ni agents go kochul, agents go kobedo kanyo. I don't know gima migosi Rigathi Gachagua temo wacho e wachni. Kata kamano wewe winyane gima ne migosi Rigathi Gachagua wacho ang' ni mia pachi seche mabiro. Junet kwanza ulipewa pesa ya agent, I was there, ukakuja, ukanegotiate na Ruto, akakuambia ukule, msikuwe na agent, mkashindwa. Sasa mna blame Uhuru alimpatia nyinyi maneno yenu. Si walikula hiyo pesa? So the President Uhuru Kenyatta did a great job in bridging the differences that were there between us and the Luo community.
Yeye chidi wechego mag siasa Migosi Rigathi Gachagua osebiro kaluongo ni the truthful man, wuok oko mar wacho adiera man ok onyalo wacho ndalo go kano neno kadhi marach, lakini sani to onyalo wacho mano pache. Kata kamano bende Migosi James Agri Orengo bende koro to wuok oko kendo wachone mokwongo wacho kanyo ne Migosi Uhuru Muigai Kenyatta ni jogo masani koro to donjo e duond buch siasa mar ODM kendo wacho ni opogo ODM gin jogo moluongo ni osiepe Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Omiyo ker machon koro to ningo wuog oko mar neno ni oloso gi oganda go kendo gipogore mabor kod ka piny owacho. Owacho ni mane en ogai mar duond buch siasa mar ODM mosenindo Migosi Raila Amolo Odinga ne ok owacho wach mar tutam kata matin. Mano weche go mano wacho Migosi James Orengo. At the same time no wacho ne oganda go mawuok e gwengo mag Mount Kenya ni gimed mana ywak motegno nikech kata kamano gene mane gidwaro ywak makamano ni ne oningo beni ne gichiko itgi mano before yiero ma 2022 kendo giwinjo kanyo weche go eko mabende ne wacho kanyo koda ka mane en kere ndalo go Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Kata kamano owacho ni oganda jo Mount Kenya noketo ni wigi tek ne gitamore winjo weche makamago. Seche nogo bende Migosi Kindiki no kuwuok oko nyoro tung mosuo kendo wacho kanyo ni jotelo go manie kweth makwedo piny owacho gin gi gino miluongo ni wivu ema chandogi. Gin gi wivu na asira mingi, wache wivu wache asira mingi. Mago wechego eko kaka piny ringo e wechego mag siasa. Adhi yweyo matin adugo kanyo pod wang'iyo moko matin ni to dochieng' manyoro no wachalo nade Jolino Mwananchi to no wachiango mano kwa ng'iyo kanyo wechego eko mag siasa kaka siasa chalo e pacho kae kaka piny Kenya ringo. Seche madugo no bende adhi ka thuolo mar somo kanyo moko kuom ote ma osechwalo na mano kokalo line marwa mar mbui mar Facebook mar Kala TV live. Adhi yweyo matin adugo tok dakika machuok. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke,
chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Arwaki kendo ni machiegni chenro pore mana macha chuny wach manokokalo wang' jowi mari mar Kala TV yudo achiel kachiel mano e mbui marwa mar Facebook Kala TV Live. Bende nyalo yudo wakanye mbui marwa mar YouTube Kala TV kata X Kala TV kata TikTok. Bende nyalo yudo wakanye Kala TV. Inyalo chwalonwa ote mari kata iloso kodwa achiel kachiel kokalo mbui magwa mopogore opogore. Mana kaka nasewacho kanyo, pod aduogo wadhi nyime wachambwa ni to piny ringo nade gi seche geki, en ang'o manyalo bedo ni timore e alwora mari, wechego mag siasa chalo nade. Odiochieng'no manyoro ne waneno kanyo ka jotelogo manie riwruok mong'ere kaka Linda Mwananchi, mago jotelogo mag kweth mag duond buch siasa mar ODM mabende obalo koda ka duond buch siasa no ka otenegi koda ka Senator ma Nairobi County Migosi Edwin Sifuna, jaod bura ma Embakasi East Migosi Babu Owino, Governor e County ma Siaya Migosi James Agro Rengo, kaachiel koda ka jotelo mamoko mopogore opogore e pacho kaeri ne jowuok oko nyoro tung' mosuo koda ka koda ka telo noeko mar ker ma pacho kae Laktar William Ruto. Mabende koro to giwacho ni osebedo ka tiyo marach koda ka obila e pacho ka, kendo koro to gisando malich mokalo jotelogo mabende koro to ok sirgi kata jotelogo makwedogi kane gipimo koda ka gino manotimore mano odiochieng'no mabende duond buch siasa tarik 27 mar dwe mokalo mane duond buch siasa mar ODM ne jobago ng'anyo mar tipo e pacho kaeri. Inyalo paro kata ni Jolinda Mwananchi pia nokobago ng'anyo but nobago romo makende e pacho ka. Bende inyalo paro kata Jolinda Mwananchi bende ne obago romo margi ma parallel, kendo before romo makamano to nomigi heavy security kendo ne odin kanyo mano nego beni ne gidonje kar romo makamano, kata kamano ne gimuomo magidonjo. Bende iseneno ka gisebedo koda ka chochni mag arita kwe kinde duto magisedhi rombe mopogore opogore, omiyo Jolinda Mwananchi koro to ochayo malich mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni nitiere kaka tiyo marach koda ka teko magin godo mar sando jotelogo mabende koro to ok sir gi lwedo kata jotelogo makwedogi. At the same time, giwuok oko tung' mosuo koda ka speaker e od bura mamalo Migosi Moses Wetangula mabende koro to giwacho ni ok osebedo ka ochiwo luor mowinjore ne kom mobetie no kaka speaker e od bura mamalo. Gidwaro mondo mi koro to thich oko jatelo no kaka speaker kata ogwe tao wet kom nono. Mae biro bang' ka jotelogo eko wacho ni speaker Moses Wetangula yande ne orema ma ok ochopo e doho kata obedo ni nogol ne chik mar mondo mi nochopi. Kata kamano ne odhi nyime mar ne kumo mano jaod bura Migosi Anthony Kibagendi kendo tame donjo e od burano mamalo. Ka jotelogo koro to neno ni ma en chayo chika kendo ma eri odhi koda kataro mar pend chike ma pacho ka gidwaro mondo mi okawne speaker Moses Wetangula ndamo mar chik mowinjore. Wabiro neno ni to ywaruok makamano kata paro makamano biro chopo kuma nade, wadhi neno mago e ndalo mabiro mbele kaeri. Odiochieng'no manyoro bende ne waneno kanyo ka Laktar William Ruto kaachiel koda ka Mikai mokwongo e pacho kaeri Mama Rachel Ruto ne jobago romo makende koda ka joma mine ma pacho kaeri kata wakeini, romo manobagi e par jot mar ker Bore Nairobi kokalo kuom riwruogno mar joma mine mong'ere kaka Maendeleo ya Wanawake. Maendeleo ya Wanawake en riwruok mar joma mine mabende koro to tiyo matek e sectors mopogore opogore, minego ma jotelo, minego ma johala ma pacho kaeri
tiyo matek e yorego mopogore opogore mar neno ni gikelo dongruok mowinjore pacho ka kendo neno ni joma mine bende oyudore e telo ma pacho kaeri. Omiyo romo ma kamano nobagi odiechieng' manyoro mane par joot mar ker bure Nairobi, kama ne waneno kanyo ka ker ma pacho ka Dr. William Ruto osingore joma mine ne obiro neno ni omiyo gi sir duto ma gidwaro mar neno ni gichopo kare singo magi mag dongruok. Bende ker Ruto ne okawo thuolo mare mar ne puoyo malich mokalo mine ma kamago kuom tich maber mawacho ni gisebedo ka gitimo e pacho kaeri mar neno ni chenro mopogore opogore mag dongruoge ochopo kare. E seche nogo bende mikai mokwongo mama Rael Ruto ne owuok oko mar ne pako mine wetene kuom tich maber mawacho kanyo ni gisetimo. Wuoyo kanyo motegno kowacho ni joma mine osekelo dongruok mopogore opogore e pacho ka bende osingo kanyo ni gin bende obro neno ni kar nyalo mare osiro chenro mag dongruoge mag joma mine e pacho kaeri. Maybe wane kaka mama Rachel Ruto ne loso odiechieng'no manyoro e romono mar maendeleo ya wanawake manobagi e par joot mar ker bure Nairobi. Kina mama wa Kenya, kina mama wa maendeleo ya kina mama, wacha niseme asante. Asante kwa viongozi wenu. Viongozi wa tangu maendeleo ya kina mama ianze mwaka wa 1952, 1958. Maendeleo ya kina mama ni jina ambalo tunajua nyumbani. Maendeleo ya kina mama is a household name. And I want to thank the women of Kenya for their resilience and their work of empowering communities. Nyinyi kina mama ndio sababu Kenya ipo. Bila kina mama mambo yanaweza kuwa ngumu sana. And so to the women of Kenya, I want to say we are proud of you and the work that you continue to do. I want to encourage you not to be tired and not to give up. You are empowering your families. You are empowering the people of Kenya. May the Lord continue to strengthen you and continue to bless you for the great work. Sometimes as a woman, when you are working, you think someone is not seeing. But I want to tell you that the world sees and people see. Kwa hivyo asanteni sana. To the leaders, I want to thank you for your resilience. I see the trailblazers here. Women who have stood the test of time. And today the young women of this nation look up to you. Thank you for setting a great example for the young women of this nation. Your Excellency, thank you so much for standing with the women of Kenya. Without you, we would not be here. We are very proud of you. And we know that you, as the President of Kenya, the women of Kenya are at a good place. So we continue to pray for you, Your Excellency, that you will continue to lead us even in the days to come. Amor malich mokalo gi kaka naneno kanyo ka mikai mokwongo mama Rachel Ruto ne loso koda ka mine gi jingo bing ni en bende nachiel kuom mine kendo mine go eko motegno e pacho kaeri. Owacho kanyo ni joma mine in jogo ma osekelo chenro mopogore opogore mag dongruok mathoth wasebedo ka yudo kokalo kuom joma mine. Iwacho ni gino mang'ama miyo mulo mano gino manyaka bed kora ka dongruok makano. Miyo wageno kanyo ni piny owacho poro biro chung' motegno kendo biro siro kanyo joma mine e telo mopogore opogore e pacho kaeri. Wacho ni kanyo nadhi kawo moko kuom adhi somo kanyo moko kuom ote machuok mabende aneno kosedonjona kaeri kapok watieko kaluwore koda ka Sam Dundo Jen wacho na kanyo ni osedonjo e chenro kendo winja yono makare mano kowuok e dalano eko mar Rongo kata gwengo mag Rongo e county no ma Migori.
Kato wan ng'ato ni Odongo Wuoda Asembo Jangoma, mago jogo mochwalo ote machuo kamano kokalo mbui mar Facebook kamano mar Brenda Agenyo. Inyalo luwa kanyo kata inyalo yudo wakanyo achiel ka achiel. Bende aneno ka John Otunge bende wachona kanyo kama John Otunge mano Wuoda Seme bende wachona kanyo ni bende en koda chenro kendo winjowa yono makare. Kaito aneno kanyo ka Calvins Ojwang bende no kanyo ote mare machuoko wacho kanyo ni en bende winjowa yono makare kendo winjowa gi seche gi. Kiageno kanyo ni nitie makare kamora ma intiere mago emana iko ni odiochiengni ma kawuono. Tudri kod wang' jowi mari mar Kala TV pile ka pile kochakore okinyi nyaka podho chieng'. Iyudo kanyo weche mopogore opogore matimore koni koda kakocha ka waluwoni gi achiel ka achiel. Mano kokalo kuom jofwambo magwa mopogore opogore waluwoni weche gi achiel ka achiel kaka gitimore kendo wakeloni kanyo kaka piny ringo. Mana ki follow wa kata ka iluwa wa e mbui marwa mopogore opogore, mano mar Facebook Kala TV Live, mano mar YouTube Kala TV, mano mar Twitter Kala TV, kata mano mar TikTok bende iyudo wa kanyo e Kala TV. Bende wakeloni weche go eko manyien e yono ma adimba ka gitimore koni koda kakocha. Mano kochakore kanyo saa 12 mar okinyi nyaka yudo gi kanyo saa 7, saa 10 mamidhiambo, saa 1 mar otieno kachiel koda ka saa 3 mar otieno kikeloni koda jofwambo magwa mopogore opogore. Bende yudo kanyo weche go eko mag tuke, bende yudo kanyo chenro mopogore opogore mana kokalo e wang' jowi mari mar Kala TV. Miyo kamoro ma intiere amedo bana kete e Kala TV. Watudre kodi pile ka pile chenro ni eki mar chuny wach kochakore saa 5 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 6 mar odiochieng'. Kama keloni chenro ni kaka pile enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam. Warom kendo odiochieng' no makiny kochakore saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Awe kanyo ni Happy Easter Holiday.